glory. Apako sana. Happy birthday, Linda Wino. Yes, hallelujah, glory to God. Yes, don't yevo. Ini sana yakaje. Una real dugu. Glory to Jesus. Yeah, tunga Dios ya matende por cielo. Festus Ogada, welcome. Take your seat, sit down, and listen to the word. Wameka biru kusumu tamani live. Keri kuri kusumu keri Nairobi. Biso koma dede. Nyasaye umwezi na nyasaye umwezi biso. Umwezi ayi biro. Hallelujah. Doing the part. Take hold of this. God bless you, Jacob. Apako Yesu. Hey, yeah. Hallelujah. Ken Mak Jabuya. God bless you. Nyasaye mwegu. Lumunjo mako piopio. Lumunji. Mondo wayali injili sane. Ano uwe okodwa. Yes. Oh, yes. Hallelujah. Glory. Sana, mano Linda Wino, Otieno Leche, Igrita, Akobaga, what the launch radio, Gori, Gori, 200 Zayun to Dala, 200 Zayun to Dala, Radio Materigini. Yes, you know what I'm saying.
sogea. Wacheka noe lindo wino matinda. Wino matinda. Carolina Caño. Hey! Adwa ni mondo asomie muma kapokodeko. Adwa na som muma kapokodeko mondo wawinjie wach Nyasaye. Adwa na som muma kapokodeko mondo wawinjie wach Nyasaye. Abro duogo gi wende no bang'e. Nyasaye ogwedha ng'ato ka ng'ato mosebiro. To luong jomoko bende mondo gichopie e wang' sasani. Ngeche adwaro mondo puonj wach moro monyono piny godhiambo sani, gokinyi sani, godiochieng' sani, samoro amora lore gi kama initie. Apako Yesu. Iluonga ni Joshua Okinyi Amara, misumba Nyasaye ma Nyasaye waro. An kod wach. Jomoko wacho ni madoyala la Kiswahili, madoyala Kisungu, oge tabu. Kata mana padri nyaka pop be samoro somo Latin kos timo mesa mang'ongo. Wechayo dho ahinya. Wewe samoro be wawinje kamano to eka kodhi adhia kamano. Yes, kata mana ja Yahudi, kata mana ja Islam sama gisomo mesa ok onyal tieko. Ok ja Islam ok nyal wuoyo dakika 5 kapok iwinjo baraka kiang'o. Nigeche nitie weche manyaka lerni mana gi dhowu, nyaka ja Yahudi ka wuoyo nitie weche manyaka kuongo wach gi dhoge. Nigeche mane kaka en. Kora pako Nyasaye mok lokre musiko manyaka chieng'. Muma madwa somo en ruodhi mokwongo. Adwa somo ruodhi mokwongo Sula. Tiende madongo ta 17. 17 kanyo. To wachake gi 7 matindo. Tabiro kele nyaka 8 kata 9. Adwa wuoyo kuom wach miluongo ni ikri ne rwako welo, kata ikri ne tero wach. Ikri ne rwako welo, kata ikri ne tero wach. Mae madwa wuoye sani. Muma wacho ni adwa somo gi Kisungu ng'won nati somo gi dho mayingo muma moro mayingo. Yes. Linda, wasechamo ngoma to bera kanyo katieko lindo wino. Wach program matin kuomi mano lindo wino kawuono ne en odiochienge mar nyuol. Kawuono ne en odiochienge mar nyuol. Ma dhako matin mane masira omayo chwore kapod nyako matin to serito wach Nyasaye morito wach Nyasaye mawir wero ken mich weren wir mawir mar Nyasaye ogore kuome. Koro sani owero tweta ogwedho ji modhuro. Yes, tobago jomo se kale lweta masewiro maselamonegi. Emomiyo I'm proud of her. I'm proud of that lady because I know her credibility. I know where she comes from. I know the challenges and what we have prayed for. Yes. Nyasaye modo gwedhi dhiadhia kakedeno.
Dhia kake dhino. Nyasaye podne kor kichenjo level. Sani kor kichenjo gears. 1, 2, 3. Ngeni loche nitie loche madongo man gi gear chake achiel nyaka 16. Kor ka en gi support gear. Kor ka en gi nyakwar gear. Geche mineno madongo ma 20 geche moko madongo iluonge nang'o 24 wheelers. They have 16 the 16 gears. Yes, levels. Kor ka gin gi support gear machakore 1 to 2 nyaka 3 nyaka 5. Kor ka gin gi dhok leunda be mar gear okoyot. Kor e kaka mich ma Nyasaye omiyi ochalo kamano. Mondi go me chieng' moro mondi chopie mineno kuonde machalo lwargi bende ikedo ne. Koro dhi mbele. Ang'eyo Nyasaye no ni kodi. Yes, hallelujah. Leda adhi duoko ni weno. Adhi duoko ni weno. Wen nyaka ketni. Kenda keto ni credit bara. Manyaka were. Muma wacho niya. And it came to pass after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. Ni eke kinde no chopo ma soko no tuo. Nango nikete chieng nerienye piny. Ekane kinde ochopo ma soko no tuo. Janes Charles aneni kanyo. Ekas kinde no chopo. Yes. Masoko noto nikeche chinerieng. Number 2, wijida aboro. Wachonia. And the word of the Lord came unto him, saying, Arise, get thee to Zarephath, which belongs to Zidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Kadinini tie kakiya loka wuono. Kadinini tie kakiya loka wuono. Ne kakani ya le choncha. E kakani wije choncha. Apani Yesu di koro rose duogo. Nikeche Nyasaye ne oko keto mondo liete, mondo dhengre, mondo dhere, mondo gere kod ji. Nyasaye ne oko keto mano. Anoyo. Nyasaye ne oko keto mondo liete, mondo dhengre, mondo dhere, mondo gere kod ji. To no keto mondo liete mano bedo mon machajiri. Mon mioro jonabi kuomgi. Ngechi ngini jonabi machalo Elijah gini. Gine gi chala kaka jatelo mar piny. Nige kawacho tamo jatelo kabisa. Temanye. Koro ngami manyo kawai tek. To gi ngami dhi kuome kaweche yo. Tere ngama nigi teko. En ngami manyo kaweche tek. Nige cheni mungeni ha. Onyalo wuoyo ka. To onyalo wuoyo kochani. Ok wache ni okuchopo mana piny ka. Wache ni nyalo chopo nyake polo. Koro Elijah gini ne chala jotelo ma ok God is a root. Tiko is a root mar polo. To Nyasaye mar lweny mar mbaka tugore atuga. Nyasaye nigi wechene ma ok onyal leri te. Nyasaye nigi wechene ma ok onyal lero ji te mondo nyisi gik modwa dhi timo. Kaka kawuono nitie joma pango ne Nyasaye gik mowinjore otim, to ka ok otimo to ketho nying gi weche moko manono mag galagala, mag dinu, mag gweng'u, mag ramogi, mag thuru, mag nyiek mamau, mag nyieki, mag kiang'oni, weche magalagala mag bedo boko nyalo ringo. To we muna nyisi ni nochopo sama gimiluongo ni soko no tuo. Kaka sani soko ni otuo. Sani soko ni otuo mok berber. Soko no tuo ni chieng' nerieng. Chieng' nyalo bedo chieng' siasa. Chieng' nyalo bedo chieng' machieng'. Chieng' nyalo bedo chieng' onyalo bedo chieng' weche te en chieng' onyalo rieny. Makbe soko tuo. Makoro income onge. Gima donjo onge. Midenyo tupu. Ikia kakidwa dhi timo kiny katurucha. Ikia onge kakidwa dhi timo. Piny rach. Piny otuo. To kare Nyasaye nigi jogene moloso. Kata piny otuo ma ochumi okethore. Ma weche omedore. To nitie jok ma Nyasaye oloso. Adwa ni mondo awachnwa. Ok na wachni kendi. Awachone nyaka an. Nitie jok ma Nyasaye oseloso. Adwa ni mondo aparnegi ni mondo giikre. Nikech nitie kaka Nyasaye osewuoyo. Iti neno ri aneni vera piny. Iwuoro ni inani. Ni anani. Ng'ama miya ayudo kanye. Kech ok ti.
Kenya wuoda ok ti, an nyithindo orante, an wakwamo, wan waleo, wan wadigni, wan wakia kama chom onge. Nitiere sokni manyalo tuo manyaka dhako otuol ni chuore onge gima konyego. Dichuo be nyalo wacho the same. Mano soko emotuo. Soko emotuo. Yes, chieng' orieny marach. Chieng' orieny marach. Dichuo kata koja yalo oa okonono. Odhi modhi oyalo mokowe gi mapera motowo towo eboting'o kobirogo. Kogike oto mapera dung. Dada bende kendo osedhi obede kona kocha. Dikoro kadwa dhi yelo mapera. Yudo ka mapera dung. Modogi momak wiye. Mondakre mopenja ni to maga ng'ogi. Ang'o miting'o kibiro nago. Go gik madungo ter oko. Magibiro diyo na nyithindo. Nikech soko odu. Soko oduono. Soko nyalo duono makati dhi yalo kamoro. Mi yal Nyasaye ming'eyo. Kiwuoro niang' nokowi. Inyalo anono. Soko nyalo duono. Manyaka joma dwa kowi siling 10 magikete mesa. Gibiro go kagigo uwi. To teche mane ne kanyo mabe no unyoro konyi. Te makoro inwang'o ka koro chayo injili mane yalo no. Be giwacho ni ok gineno ne. Makoro kama lengo nine nitie koro osegirene. Osea. Teche mane obire chokruok mane yale no. Odechie sime te. Gine gidiyo mana sime to in koro kiyalo kigeno ni ya. Gini yang no chengi. To gini yang no gol na mogo moro. Kata mana moro kila chiel kenda be god. Koka soko to. Koro dwaro joma oseikore moyie. Moyie. Duong gi pak gi nyalo gi loyo dogres. Dwaro jomoyie mane Nyasaye osewuoyo go. Gine gidhi e chokruok ka Nyasaye nosewuoyo kodgi. Dhako kana dichuo ka dichuo. Ng'ene ya. Kati onge gi cheo e kanisa u. To nitie kaka Nyasaye to neni. Nyasaye owuoyo. Ere diwich maber kabisa kwa paro go buongo baleo. Pinyi ni notuo ne ji te. Ningeche Elija manochiw ochungo kodhni. Koth makoro kelo bidenyo ni. Elija manochungi. Kakoro weche te. Kero kamano Dawkins, Doli. Nyasaye ogwedhi kabisa. Silas chi. Koro soko to. Moto. Ta. Ninge koth onge. Iga dek kod nus. Iga dek kod nus. Soko to. Mak verde. To kor ka eto. Roho biro kode vijania. Uogi. I need direction. I say kodako ma chilel. Pingulo niya. Seraphat kocha. I say kodako moro kanyo. Nya seraph. Yes. Get thee to Seraphat. Yes. Bonde the Seraphat. Kamilung ni Zidon. Ibi yudo dako kanyo mangire machore no to. Majo ter poko donjo ne Idrisa. Sa apa to works a parga chil ku gwen. Gino jo sa bit ke yitino sa tenelo ya ter mago mongora. Mamukora. Machalo ya gerasi mo yeda oyeni ne kiniliete sa otieno to gudu chien to neno ni liete mang jo gerasi mang jo mo sa tokanyo go chiene. Oa eno ko dich kata nyitini go kata no kecho kia. Obiro ni ongora sa otieno sa bit uwo kanyo sa parga chil ku gwen. Mano kawe. Awoe dhako morito ba Nyasaye dwa ng'ato kuome. Dhako ba Nyasaye oikore ba ng'ato jado. Be ing'eyo ni mondo liete mane rito jo Nyasaye. Mondo liete. Nge chuo nong'e yawa chuo kikugoya gi runge. Tadwa ulo ni chuo nong'e ne gin mokora. Samoro Nyasaye woro niya. Ni iworo niya ni ng'ama be no ritore. Ni kani ni samoro ni od gi ng'ane kajita. Od gi ng'ane kajita Nyasaye ok bioro ng'ato kuome. Or gingane kama hero no. Nyasaye ok bioro ng'ato kuom. Nyasaye dwaro chiliel modong kende modong nyamasi. Yedwong mondo liete ni yero. Gidong kende gidong nyamasi. Nyithindo be osenyuolo turi kama odhiye gi nyithindo gi be onge. Koro en wacho ni adong kodi, adong gi Yesu, adong gi ngimana. Be nisewinjo weno? Adong gi Yesu, adong gi ngima. Hallelujah, adong Yesu, adong ngima. Hallelujah, adong. Mano wer machuo kwer be ok giwinji nikech dichuo tigi ka ng'ate otho ka chuere chiege otho to iriya kata gi nyathi matin mambas dhokli undane ni mondo bed kanyo rit jaduong'. Dong ni neno gima ne gitimo kana ne ng'anane. Ne gitimo kana ne Daudi. Ok bago we ok ni weche na. Daudi nomi nyathi matin mapok thundi ogore piny ni kelo ne liet.
to ne okotimo go richo, ne okotimo richo ningeche machanga mapache no se de kwat bakia kata eni koyo kata eni du kata eni ngama nade to winji ke kati jogi one a koro jo mamon adona wuo kod ji manyalo ikore to jalo winjo wach dhako di ne ritore dhako machiliel munge mawach mosewero wer ni adongi Yesu adonge ngimana haleluya adongi Yesu adongi wetina duto noringo we haleluya adongi were adongo konya adongo kwe adongi jatela adongi jateko en nyaka chiemo bedie ode kendo nyaka nyithinde chieng' moro nobed ruodhi nikech kosedong mowacho dongi were to chala gima owacho gima Isaya no wacho mano wachie moma ni chiliel koro dong ne Nyasaye mano chi Nyasaye oka wuo kuom mondiliete ta wuo kuom dhako mo ikore ni nyalo rito injili duong ge pak ge loyo ge nyalo ge teko dong ne ngam nyalo wacho niya onge owuoyo mana kuom mama machon ma wacho weche ok ne mama machon dhi koda e tich jote okabe somo eti jote dong wayudo dhako moro miluongo ni Priskila ma chi Akula chi Akula ne cool kanyenge to Priskila nonge moma to Priskila nonge wa Nyasaye Priskila Akula enie tich jote 17 kisomo 17 kata 19 ino kanyenge opongo kanyo duongo dogne Yesu ko Priskila Akula Priskila karungeyo oritore gi Nyasaye kata en gidi chogro kanyo omiyo ka polo kelo weche moko mabeyo to gin weche moko machien manyoro ok makawuono madwogolo wato tero mbele en yesigruok moro to mana manyoro omiyo ng'at miluongo ni Priskila maka polo gi kungu girite ok do chal mon moko mochiny masuso weche komiti mar kanisa gi ni ndugu ng'ane inwaneni ndako mocheny bila no tigini be okdhi en ndugu ng'ane waneni wadwa kweri modhom giro ni singara bakula wadwa kweri wadagi motamba ne ai mbele ka motamba ne bede ko bathe koni ni en olelo ni en okweri ni en okwero jalo mano ka wuo kuome mano to wange tek mano ka wuo kuome awuoye dhako marito madhigi wach mondikie moma ni bede piyo kuom winjo to de kuom ang'owa dwoko koro Priskila ong'e orito ka polo setieko yade mano yalo mano mamako kuom Johana ma Johana nindo batiso jito Johana wakia nying mano batiso ng'ato joma Johana batiso te nodwoke pi joma Johana no batiso te nodwoke pi bang' Yesu nikech no batiso nying nga gin batiso moremo miyo koro ni wan yalo ng'ama Johana wuoyo kuome koro ok wadog wamany Johana kucho mano dhi yalo dhako bagato ni kia ng'ato kawo chi ng'ato kapod ngima to kata Yesu nodagi moko dhi olime kata jela Yesu ni noko dhi olimo Johana jela be winja maler Yesu noko dhi olime jela ka Johana nooro ji ni go ng'ane ka entie tieni Johana luoro nomako nikech makosa manotimo ne duong' tok ni no yalo wach marach tieni gima no yalo ema no kowinjore gi sano to be injili no ne okomiye wach na se yalo du kabisa injili mane Johana dhi yalo mar kendruok gi nyuomruok ne okomiye en no kone ni mondo dhi olos yore ruoth per odhi olos ne yo odhi olande niya ma ndalo ma Nyasaye oyiego ma ndalo ma ibigo je pudhe ng'ato biro bang'a ka en kod mach otigo mach mawang'o duto ng'ano en kata mana tond weche ne ok awinjora gojo ng'ano duong' ng'ani lich mano gima nokono odhi ogaga koko kamano duondo ng'ato nowinjie thim kago koko kawacho ni losuru ndo yalo mar ruoth rieuru yore ne tir yien ka yien mok nyago olemo idhi kelne tiende nong'ad oko kanyo mogikie injili kiyalo wach manomiyi ok ni bed gi chwanyruok jachien tibiro chwanyo to ok ni bed gi chwanyruok jachien tibiro chwanyo to in ok ni bed gi chwanyruok be winjo gima wachono duonge pak giloyo ginyalo gite koro Johana no ochalo ng'ama gima chalo kamano timo lakini notiyo to Yesu kodhi olimo hospital Yesu ka joko dhi ire to koro mane dhi ukone Johana chungo Dhukone rang'onde chango, dhukone mufni neno,
Bukone gima chalo kama timore. Dongo neno giwa mage munu bukone. Weche moko ni kiadhi alim joane jela. To Yesu ni muchako yalo limbe mar jela. Yesu ni muchako yalo limbe mar hospital. Yesu ni muchako yalo Rwako welo. Koro nyaki kaki pogo muma. To divide, rightly dividing the word of truth. Kiki tim division. Kai titamuri timo gima kare mowinjore ni mano dogo wach mana kamano. No, mano yalo gimoro nono. Akoni kata ng'ama somo muma mawinjo kendo ro wuoyo go kata kama wang'iyore kodi ni ro wuoyo koda anyisi gadieri duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko odogne ng'a Yesu baruodhwa abinibe thuolo rieba kabisa. Muma wacho ni Priskila ga kula no kawa Apollo. Ingina Apollo ge Barnabas mago kine jia Apollo ge Barnabas mago kamane gi chomo ge mumba kor wacha sai gi John Mark to kata Daudi ga ne lu nga Paulo kata Paulo winyo makeluro mako do winyo ka Paulo wacha ni awinjo ni pogruok moro ne dieru mano gige ringruok to wacho unjo Korintho ufaga kabisa wacho ni kandiko nito weche na mandiko go digiteko kabisa to kan kodu nito kuneka teko nitie ana mandiko cha ana en to bacha ka winjo ni jo moko wacho ni wan jo Apollo jo moko wacho ni wan jo Barnabas to kinde kanyo moko no wan jo Kefa kinde kanyo ngama no gur ngama ne remiochwe tieni no chuno Paulo mondo defend injili mano yalo ni ge Apollo ge ne bere kama gi chung ni gi wuoyo maka ne joma ne dhogi chano machine gun to ge muma be gi ng'eyo muma manong'e pok ne muma manyien ni pok nondiki jo lwenj winja muma manyien ni tiapi bere yudo ka muma manyien osendiki ko inyalo wacho ni jo Korintho inyalo wacho ni jo Efeso inyalo wacho ni Kiafweny ne pok ondiki muma mane chuo nyagorego ne en mana mumbe machon ne gin mumbe machon masamoro Isaya nondiko iga miang'wen kamoro ng'anene Ezekiel iga mia moro kamoro beingini Isaya gi Ezekiel kod kata Elijah gi jonabi mineno mag momago kiweyo Elijah gi Elisha jok modongo thothgi ne ok onenore kama ne girome ne onge nikech ne gidak mopogore gidak e higni mopogore kabisa to nikech roho manitiyo ne en achiel roho manitiyo no be noikore mar tero wach otero wach ne Elijah otero wach ne ng'at machielo omiyo gik mane gindiko mano to kadwa dhinie mabor mano to waweni kanyo kendo Yesu paki omiyo ne gikonyo Apollo gikoni oyo ma ok kaka en wach ni ondike kama wach ni wuothe kama wach ni time kama kore en ma atache be en ma e kaka en ma Apollo noyie ma Apollo dogewe gima dwa wacho ni kamora mora ma initie bed dichuo bed dhako ikri mar rwako injili ikri mar tero injili be winjo gima wacho ni ikri mar rwako injili ikri mar tero injili omiyo nochike Elijah kuom dhako ni kare ne dhako mara uma nitie mon kod chuo kata miere moko meno kasami donje no ebibiro chieme ok ni donje sa ade ni to ko ma wadwa timinade wan chiemo mano wan go ka wachamo te mago ka gima chalo kamano timore ni chiemo chame odi te pile ka pile te chiemo to nyalo rumo to ni ng'ama ni igi ot tich be inigo ni to chiemo iketo dhako ing'iewo gik moko kalonde idhi ing'iewo nyanya mar siling 20 ichak ing'iewo kitungu mar siling 10 ni mano oromo kawuono to pesa to in go turi ni ok itim shopping tikia ni Nyasaye nyalo olo malaike ne sadi mano kiikori kendo kiikori ni in gi ot to kata kothin nyaka ibedi gi mattress ni moro ma iritorigo makasasa ma wendo donje en mattress ma nyithindo ok nindie nyithindi kata bere yawuoti mopongo ok nindie en mattress mar ng'at ma Nyasaye nyalo oro kanyo nikech gima Nyasaye nyalo orego kanyo nyalo biro kanyo monindi ni ot molek ma Nyasaye wuok kode motim gima ne onge odno donjo hai marach ni tinde otende nitie matinde ji ok thogo aga hodi aoya to kata kamano ber ng'ama riek
bedie ng'amariek makuwinjo ni janabi moro nobiro kata mana kanisa kwae yandu kwae ng'abilo nang'o jebisobu ni biso kiye jalo do lamna nyasaye kata ona kiye jalo do lamna weuru bedo joma romo mana gi yie kanisa ni uru kuseromo gi yie kanisa mago gik moketho wa nyasaye e piny machalo Amerika machwezalo kure ninge jirome kanisa to jayalo koro mondo yud one in one mondo jayalo binie kate ot molam ni nyasaye onge koro no ka gino yalo to yalo ndi to gino fuyo wach no fuyo wach mane nyasaye oweyo ni nyaka limi ji e udi Yeso paki nyaka limi ji e udi bedie ng'amari dige kena bisobu no kado bel bisobu kana prophet dudo kana kamanade ibiro yudo ka jayalo no kapoko do to nyaka yudo ka jayalo no romo kode one on one saboro gidhi chiemo kamoro chiemo wiwoji gidhi chiemo kamoro gidhi chiemo kamoro riwogi ibinyo ka to opodo yudo mna gweth to in nini dong ni wal kwasetiyo gi jayalo ka to wasetieko goodbye merembe ni to kokoni ka jayalo ka wuonu biro chamo breakfast kata lunch odi tidwa chieng'no mono pangi maber mitigi koni chon ipango wuoth in ko ke pango wuoth idhi yuago ja group manyoche sole pesa mar WhatsApp ja group manyoche sole pesa ni ja group no nyake lup bang pesa ni mabe nyoche sole na 100 iluo bang 100 ka idhi chamo te mitieki makoro gimyo ni sole group na kia hallelujah ni wija Yesu paki apako sana jatelo onge wach joma jono bang siling mia mage sole group onge wach to chiemo no wuokodi makara ke solo de ngato siling mia to ti land ni no solo ni sola no do mara sadaka bene solo siling mia gidi be gero kan be ngiyo kan gidi mano kada musumal a quarter mar kilo o mara quarter o kongeo musumal a quarter kongeo gisani mochumio ketore ma sokunyo toteni a pako yes kurindo aroji mabiro pido you do a pido injili mokiani to do a pide how long nyasai seketo janabi elweta kadwa miye pesa for how long kiki ketri ngato machalo ni no se chiwo pesa moro kamoro ko uoro ni mano chiwo no romo okan kenda kanisa ka okan man kenda manyaka rwakiji ano kenan kenda korwema makawelo kabiro nyaka kwanindo oda kawelo kabiro nyaka kwanindo oda oknini kendi ikiri oknini kendi nyasaye moseneni to kidwa ni riemb gweth sauya kawa kakipare no riemb gweth kata bed man ine tajiri ine milebo ka jot ine tajiri ine jachiwo gimo mi jachiwo no podo kinge gimo mi chiwo molo jogo no podo kinge ibiro nge kasa chako nyoro lembe biro nge in they are the we keto hizi jo moko baketho nyingi jo nyasaye ni jo gichamo miere donge tini wiyo ka jo moko tiyo gi wach Yesu mok ginge tiende ni jogo chamo miere mag bondoliete nigi chamo miere mag bondoliete gine jo mago koko kaya loko ke gire jo moko biro ngi Yesu ma onge kata malaika batecha balugo jo Yesu makende makata ro malero onge ka mawacha ni giri Yesu makende makada wuon gi manyasaye onge dogi jo ka yalo weche ni ki puguro kaka puguro ni mani puguro gi bondoliete ka in loka kaka koran loka ni to kiduogo ni mano proposal mag bondoliete bani ni kanisa mi cham e momi okori ler kamano mano ngamo wuoni kamano mano ja chien mano ketho ni gweth imbe ichilian madani yiwang makoro yiwang awanga kati boko ketho ni mido tija sa ni chamo bondoliete gi nyithikie wangoro ngato no yalo kamano gi nyinga joma no yalo gi nyinga go koro angono ne gi chon ni nago kemo bondoliete kemaro nyithikie anonge pesa nyithiki pesa chamo onge anange Yesu ya Nazareth osana mena rudo telo lumre ya teko mago to pachi mami oje chimeni vero mamudie ninga ke jalo la pesa ginyengwa o de loka gi binyengwa o chamo pesa ginyengwa koro kipenye ni to yawa koro yini kala di bedo de ang no teri e chiro ni koro wakaga ka ni wateri e chiro ni koro semi idi teri e chiro de jako koro ami ari uginus ami adek adwara dek
Akare kora lokora dwara ngwen girus. Tiania vera ni oromo siling 40,000 gabi. Oro romo siling 30 gabi. Oro romo siling 30 gabi. Inde go I pesa di. Soko to gimi cham onge ok na nyedho ni. Tatemo mna wacho ni mondo pachi oduogi e yo. Mondo ing'e ni ya Nyasaye ni pie manyalo pidho ji. To inbe ikri ruoth dwa tiyo kodi. Ruoth dwa tiyo kodi makata odi onge gimoro. Mano to kor ka ber nikech kor kidwa timo neno mar adieri ka Nyasaye osetigi malo. Kati onge laini moro mano to kor ka ber jowuoyo. Bulo doma mondo cham gi Nyasaye. Bidati Nyasaye mobiro Kao kata tongore goro magwero nyoto kare yo mapodi nitie poko chako butudo idhi gori ge jim Nyasaye tim gima Nyasaye dwaro duogo dogni Yesu ndalo machien ka ji ne olo lon kidhi losgo injili tinde to lon ni pie mikao nyaka sime nyaka bar fulisa gin fulisa gi kao mana magine no gotapki nikironko fulisa to ngio gomna bamba modhi oneno gotapki to gigine moko bagalamo jer ma Mexico to gi mag Nigeria ni amolo ne fulisa ok all fulisa mondo oyalgo injili ileo soko to ikoji namba bogik achaka kelu dhako moro miluongo ni Phoebe. Dhako niluongo ni Phoebe eto kisome e sula 16 mar Jorumi. Paulo wacho niya apuoyo nu nyaminwa Phoebe. Apuoyo nu nyaminwa Phoebe. Apuoyo nu nyaminwa. Ing'eni ya kamora mora ma injili wuoye. If you want to know, there is a part where a gospel is written, or these epistles are presented in a passionate way to depict the lovely character, nature of a giver, a woman. Bewinja. Ninya menwano, gimge mamoko, negirwako ngane, negirwako injili, negetimo magema, ikri monditer injili. Ikri Nyasaye dwa tiyo kodi ka okodeo na nyola oseng'ado ni bura nango ka okodeo ni pesa oseng'ado ni bura nango ka okodeo ni suchi kata iki oseng'ado ni bura nango ka okodeo ni gweng'u to wacho nango Nyasaye ini ikri itero injili ikri rwako injili iwinjo awuoyo kodi kaber kabisa nitie kama kora dwa nyono gotiendi matin kama kora dwa nyono gotiendi matin ana ajaluo kendo sani ko iwinjo ka wacho Dholuo iwinjo ka ajaluo kabisa original joko nyango rabala joko nyango rabala ajaluo joluowa kata mana piny Amerika kabantie malemo tin kabisa okgero wa Nyasaye okgero wa Nyasaye to jomoko mineno machalo ba jorabolo wawaluongo ni jorabolo obed jorabolo obed jo rabuon obed jokodera jokodera to chalo gi joluo to awegi matin jotok kodera ka gito chalo gi joluo kabisa jogot ka obed onjelo jagot obed jorabuon ka jorabuon moko ka jogo luoro Nyasaye. An jarabuon moro no oseng'ado na otiko mar ndege jarabuon no oseng'ado na ke joluo oseng'ado otikni okachiel to mana achiel moko be asedak e utegi Pennsylvania nitiere joluo kanyo jaluo moluoro Nyasaye makite bero ka luongo nyingegi tok ok gikal moko to koromo kodi todo akwano ni ke Amerika to reka dane orach onge kama yude pesa be kwenye pesa gire lakini begir wako joti Nyasaye kaka sani koro an e ot moro ma Nyasaye ochiwo mar jaluo kijan gi chiege Nyasaye gwedhgi gik ma Nyasaye timo dongo to thoth joluo mang'eny obere ni kilemo gi joluo mamone liete kwayo dwaromi
Kwero monikore ni Nyasaye no se wacho ni ne chuore kikonya lamo Nyasaye in chilie linka in doja gi chi Nyasaye dhi winji mapiyo nitie gima Nyasaye no wacho kuomi oko wacho kuoma oko winji odwaro mana ni kaka bodi loso di arabe ok ni loso ne gi arabe raj loso ni arabe ke time kenade to kitamuri ni to sekul ni okukony mon liete awe lebo gi ngane gini ok ne mon liete ok ne mon kie to mon liete no be ka chuodwa to aije kanisa to bege tuo ni in bishop gino ni ne mine go jogo to e ka gidwaro mondo gibed mon liete mondo okonyi koro ikonyo ji nang'o nyithi kiye dongi winjo problem ma wan go en problem maduong' kabisa nikech kaka owari tidhi riambo ni in gi nyithi kiye in gi mon liete modhuro bedwaro mondo okony nyithi kiye to dhuro kata antie madago tandawe to ok aket gi badem ne ji ka wanindo kech ka nitie ok abi thago ng'ato gi gima Nyasaye omiya mondo atim gima Nyasaye omiya mondo atim ok athago go ng'ato ok abi sayo go ng'ato ni otekore nade gekane mowuoyo koda koro kidwaro mondo ami siri mar gweth gima omiyo gwedha momiyo kapodhi yes mandalo moko iwaro ni opodho ndalo moko iwaro ni ok ochung' ndalo moko iwaro ni okwamo kare nitie siri aikora ne rwako injili aikora ne tero injili capacity manyale ikri mar tero injili ikri mar rwako injili mogik jayalo ka jayalo biro e kanisa ni kata ni ochiki wewe jayalo no ni nokochiko ni koro konyal kowe mani mayo kanisa gweth ni mano mana chala ng'ano dhi od wuon gi od Nyasaye to dhi jayalo kata bira ting'e maler ni jayalo modak kilomita 100 kilomita 50 tipo ka Nyasaye okele ting'e no jayalo onge tich moro motiyo to biro nwe kanisa to biro moso nyaki kaw gimoro mikete lwete mokwongo nyaka uchiem kosechiemo to kaw nauri mondo ikete lwete aparo bako moro ni pati benyandhi wachi otieno kanyamo chorongo mano kama ne wabuore maka waonge nauri mwadwa dhi Nairobi saoromo mwadwa dhi Nairobi to pod wadi kijende wach mawacho ni uruko wuono cholo ni ili adhiya kanyo to kidonjo ni nyandhiwa ni to ang to nengo gorofa to kisedonjo to los chokok mara moja to ipako Nyasaye ipako ya wula mara koro kel Yesu tayalo tangi maler ni kin be okakwa kango ko wan to ndalo tande arongo nyaka Nairobi siling 250 to kuno ket pesa lwetwa moremo siling 200 kabe mbele ing'en nauri kata mani chuny boma ma Nairobi yeso paki ok dwa mosa ji ni salanjo romo ni dhi moso ng'ato idhi mose ka oseneni to ng'eni ya nauri mang duoke estate osayudo waro sani aneno ke ji wuotho godo kethuru gini rach gini ok bedhi kodu maber musolo siling 250 to umiyo ng'ato mung'ado ne ndege to joma ni kagi to uweyo no nyaka joyalo moko ung'ado ne gi ng'ada gi kagi tindi jayalo gi bagi ng'eyi tidhi adhiya girone Machakos bas kayaja kisechopo kanyo to siling 500 dio kata 1,000 oromi donge echa nyewacho ni nauchien siling 850 ko 1,200 to mi siling 1,200 e wang'e maka kede donje ot onge be okiki kel me wache ni tanma na luonge nani dongo wuotho gi Nyasaye to wache ni ogwedhi ng'amo bire nying Ruoth aseko Chief Seraphat e podak pensionon wuogi hatwo bas momiyo koro jeyano koro wuok weu koro ok ginyal leme kanisa uno nikech kanisa uno Nyasaye ok wuoye kaeto ka jayalo dhi koro setamore koro klimu nikech koro un gi chike umuketo koro yudo ka gik moko dhuro mon ma igi gore piny odhure kanisa no mon ma we chuo odhure kanisa no chuo mago mon ema yalo kanyo kia ng'omo timore koro nonge keto kanisa en chabla mara kare kanisa ni nokorwaki Ruoth nokomi Ruoth obedo Ruoth ai apako Yesu jateko
To dhako ka dhako manorwako Nyasaye mane onge gi mon, tie mon moko kamiluongo nyingegi. Ibiro yudo ka sani nitie mon moko ainago, nyithindgi ma sani rwako riembo mitokni kadhi dala rangach mane onge mane nyalo donjo gi tok dala kata gi bath dala nyalo jahoya sani ochiel dala iluongo ka nitiere rot midonjogo ok donja hoya nikech ne ging'eyo kaka ne girwako injili to ne gin mondo liete mondo chiliel marwako injili mong'e wach Nyasaye kata bende dichuo malwete ni nono to ng'eyo rwako Nyasaye. Dhako be nyalo chando chuore otieno tulu nideti Nyasaye obiro kinyo dok nang'o ne kaka woche ne oti ne kaka dang'ane chalo be ing'e ni jati Nyasaye nigi nyithindo adek e sekondari skul samoro ma koro biro kani kako pimni motamore an awinjo ke chunya wacho ni ng'ani nobiro omo fea to ywagruok madwa ywagore ka wagoyo kode mbaka ka ni kia wachulo loan ma notame wuoyo wuon ng'ane ng'ani ok dogo nono ng'ani sikul fees bende okele odwa ka adieri en gi nyithindo to no ywagoru ne ng'ani e dier ot otieno thuru jayalo nyalo biro lamna an gi loan an gi mobilon lamna an gi Fuliza lamna an gi M-Kopa lamna an gi jango mangat jayalo mano biro ni biro timo neno wacho tamo moche sai koro chako ywago mana uri koro gomna kwani tabiro dok nang'o tadwa timo nade koro dwaro dhako kata dichuo mawacho ni an nayudo yamo moro nobiro nokelo na wach moro e chunya. I got a wind yani there was a leakage in that testimony is coming brought something in my mind that man of God okubira ka no nitie gimokele ko kaka ipinyru yalo wang'eyo kaka in kawie lo foya moko gi idhi medgo kikitim na neno ang'eyo Nyasaye mondo gwedhi in kaja yalo no winja ni gimoro maki to we chiemo sano ngula ne pa to kaka dor kaja nyakech notimne idhi chie kata andi bane dwagore piny idhi chie Nyasaye mondo gwedhu wachno abiro duoge kendo Nyasaye mondo gwedhu ero kamano Nyasaye kiseche wachak wawinje Linda Owino kawa wachone happy birthday wachno to ok ni jayalo lemnwa wachno to dhi lemie kendi to koro dhi lemie kendi ikri ok ni weche te nyaka walemie ni ka wachuni go mano to yudie elruok mondo wigi beru joma lat mong'e tiyo ne injili tineuru Nyasaye ikri rwako injili ikri tero injili maki winjo ni injili dhi kama tisechiwo pesa ne se kaka nyaka badh kanyo chiemba nyaka cham kanyo ok ni jayalo idolo so injili daki keto WhatsApp group daki keto injili oklose ne WhatsApp group amana kia injili en chiwo mumojo ni joka no bedo kanya chiel joma ne nigi lo no de uso joma ne nigi kia ngono de otimo kaito gikaugi keto to injili de mbele imbe onige tim kamano nikech ng'ato ka ng'ato ni chiw kako separe chunye ng'ato ka ng'ato chiwo kako separe chunye o kako kete WhatsApp group tinyalo keti ne school fees ne weche mamoko to mar injili to wuoye gi chunyi. We provide you with something more than auto. Yes, kawuono birthday man Linda Owino omea dedicate dakika go ne winda Owino koro ki kuridhi wawinje weche ma Nyasaye oketo ka masani. Hallelujah, glory to God. Yes, hallelujah. Ambe wijuke liyo no ya liyo ewa ume ya pia movi hallelujah.
Amara was Pestas. Maxwell, of course, Dennis, Amara. God bless you for coming. Leader, attended by the Dholuo system.